Nairobi. Riwruok matimo nonro mag thieth e pacho kae KEMRI kaachiel gi riwruoge mamoko mag thieth opuodho yath machielo maduoko piny landruok mar tuo mar malaria e kind mon mayach to ni kod tuo mar ayaki be. Kaka Judith Omondi lero, yadhni ka oriw kod yath ma itiyo godo sani e gayo kwiri mar malaria ne mon mayach iluongo ni trimoxazole to igeno ni odhi kelo lokruok e atamalo 68. Nonro manyien ma oyang kod riwruok ma ochung' ne nonro mag thieth e pacho kae KEMRI kaachiel gi riwruoge mamoko oyango yath man kod teko mar geng'o tuo mar malaria e kind mine mayach to ni kod tuo mar ayaki. Nonro ni oyango ni poni yadh malaria mar dihydroartemisinin piperaquine oriw kod yath ma itiyogo sani ma en trimoxazole to geng'o tuo mar malaria kod atamalo 68 ne mine mayach to ni kod tuo mar ayaki. Jotim nonro gi ka otelnegi kod direkta maduong' mar KEMRI Elijah Songok koni tuo mar malaria ni kod teko mar keto kama rach ngima mar atamalo 70 mar jopiny. Ne mine mayach, tuo malaria nyalo kelo midhiero mag wuok mar ich kata miscarriage, nyuolo nyathi ma osewito ngimane, nyuolo nyathi kapok ndalone oromo, kaachiel gi dongo ma othirno mar nyathindo e ich. Kane mine mani kod ayaki, to midhiero gi rach mokalo. Yadhni bende nonro yango ni thoth mon mayach ohero kendo koro ikwayo riwruok ma ochung' ne puodho lai mag thieth e piny mangima WHO mondo ti kod duoko mag nonro ni e chiwo lai makare e pinje duto mondo mine mayach to ni kod tuo mar ayaki yud konyruok. Nyaka sani yath ma itiyogo e geng'o malaria e kind mon mayach to ni kod tuo mar ayaki en trimoxazole. Nonro kata kamano ne osechako yango ni kwiri mag malaria ger kendo temo hewo teko mar yadhno. E higa mar 2017, WHO ne oyango ni yadhno ma itiyogo sani imuonyo odiochieng' to onge nonro mar laktar geng'o mana malaria e atamalo matin. Bang' nonro, atamalo 68 mar mine mane otiyo kod yath manyien ne ni kod rateke mag del ma otegno mag kedo kod malaria ka ipimo kod ma itiyogo sani. Judith Omondi, Ramogi TV.